Waki ni machiegni. Chenro mar timo bero ne ringre Albert Ojwang manyocha ne owito ngimane kanitiere lweto obila Tesen ma Central Bore Nairobi kaendi. Igeno ni timo okinyi ma kawuono. Mano bang' kanyo winjruok ochopo e kind familia mare kod okinde mayalo ne familia no. Mabende ne kaachiel kod jabero maduong' ma sirkal matayo chenro makamano. Bang' kanyo ywaruok obedo kaluwore kod ng'anyo manyo bagi kod rowere mane wuok oko mar kedo ratiro kata ywak ne ratiro mar Albert Ojwang. Magi timore kind mabende familia mar Ojwang nyaka sani koro wacho ni gidong kod lit gi kuyo kaluwore kod tho mare ma apoya e lwet apisas mag obila manyocha ne okawe lep e dala gi kaunti ma Homa Bay ma ochwe kod nyaka Nairobi kaendi magikone ne owito ngimane. I want to send our sincere condolences to his family, but urge authorities to do a fair, impartial investigations. Who gave the order for that young man to be brought to be arrested? You wonder, why was it necessary to transport this young man all the way from Homa Bay to here? Because one life of a Kenyan lost is too many lives lost. I want to challenge those charged with the responsibility. Please get to the root cause. Go to the bottom of why Ojwang was arrested, taken to the cell, walking and looking healthy, and the next day he was no more. Magoginda duonda jotelo mopogore mabende odiochieng' manyoro nyowuok oko ka kwedo nek mar Ojwang ka gidwaro mondo mi okol matut gino mane nyalo kelo nek mare. Magi timore kinde mabende mane en jawache